Milimani Market Ward, Seth Kanga, wacho ni nitiere committees ochiko. Kopogre gi mano, wang'e ni Kanga bende, Seth Kanga bende en chief whip mano ma assembly ma Kisumu. Nitiere bende MCA ma East Semeset Okumu, nitiere committees ochiko. Jennifer Obonyo mano MCA ma South West Kisumu, kanyakla kod Patrick Lumumba Owade, nitiere committees aboro. Aneno kanyo mamoko mantiere committees abiriyo, oriwo kanyo MCA ma Kondele, Joashim Okech, kanyakla koda mano mama Nyatabi, Nerea Okombo, mantiere committees abiriyo. Koro penjo ni moko nitiere committees ochiko, moko aboro, moro abiriyo, mano ng'ato achiel, to moko ongego, to moko bende nigi achiel. Kata kamano iwacho ni rebels makamano oriwo, iwacho ni Vincent Obuya, nitiere Gado Lima, Habil Nyasuna, nitiere kanyo Kelvin Oraro, Freddy Kodari, Millicent Omuya, Caroline Opar, kanyakla kod Regina Kizito. Ingene gima jogi ok ong'eyo most county assemblies ni every MCA onego bede a committee. Every MCA onego bede committee. To ko yeni bede committee more than 3 committees. Gima awuoyo kuom party kanyo Sharon. Ineno oganda luo, oganda meno kan. Oganda jaluo ni eno kolo chama. Jaluo luo dhano. Ineno a situation, kitawinjo kapod giwacho, anyway, okaja ODM, anaja Green Congress Party of Kenya, but I'm a leader of a political party as Green Congress Party of Kenya. Gima jaluo ong'eyo, jaluo mawuotho gi tiendene. Jaluo oluo an individual. Inyalo palo diere mar Ford Kenya Sharon. Kane Jaramogi owuok Ford Kenya nodhi bedo chama mar Waluya, mar Jobukusu. The same to ODM. A situation mar Raila Amolo Odinga, the man I respect most, owuok the AUC as chairman, Sharon. Onge jaluo manyalo luwo ja Mombasa, kana nyalo luwo ja Kakamega, ni as their leader. Gik ma jogi timo kagi, gin gik ma onge future. Future mar gik ma jogi timo gi, en lies kuom luet Raila Amolo Odinga kende. To Raila has done his part. Owuok Kenyan politics. Sani odhi bedo president mar Africa. Makata mna Ruto himself no jogo wacho ni Kenya kwanza no. Ruto bro book mon appointment mon Raila Amolo Odinga. At the same time, leadership eno gik matimore kagi sani. Ma gik matimore 1995. Kane Jaramogi ne weche ne koro wach Ford Kenya ni liet. Ngat masani nyalo take over the Luo leadership as we speak per se. Man capacity to lead the Luo leadership. Makiluongo Mombasa, tiluongo nyinge jiburo winje. Kidhi Kikuyu land jiburo winje. Kidhi Masai land jiburo winje. And Babu Owino. Yes, because generation marwani favor Babu. Age favor Babu. Time favor Babu. He's got the capacity. At the same time, kumano yere, no kuyere gi joluo kende. O yere gi every Kenyan in Nairobi. And man get that capacity. And inchangiso kata mano sipe wa mwan go government kagi. Our mission is to offer an alternative leadership to our people. Okay, luongo nyingi